weche mag uchumi. So higani dhirumo to yushene higa manentie chandruok mang'eny ahinya. Jothuolo mang'eny oseyuak ahinya ni nengo mar ngima nodhi malo ahinya. Nengo mar gik moko ma jopiny konyrego kata kaka chiemo, kata kaka mafuta, kata kaka nengo mag udi, nengo mar wuotho osedhi malo ahinya. Kata mana korka weche mag somo, weche mag thieth osebedo ywaruok ka gi kacha. To ne wawegi ne wachiwo ywak ni sirikal ni jopiny winjo marach higa mokadho mane wawuok jowa mane wadhi nyaka ndara mine ji ogore ma chithiwa mang'eny mane ohiny moko nonegi sirikal. Kochopo higani